is only one thing. Yes. Jasigolo jotume mang'eny oko. To chuny ma in go no meda bedo go. Gima tin minene digo ni Nyasaye owuone mabiro gwedhi. Wato ok wabi gwedhi, wan wabiro chai. Kigola kaka igola ne kola lonyi parora noti mama ngoti gola. Ok abi gwedhi be onge gima biro timo ne ngimani, lakini Nyasaye nobiro bas koro dola. E badi nika aneno kidwa golo nyithindo mabeyo kabisa. Winja baba. Adwa ni werwa tho mar Kenya cha. Ai giwinje duol mar ngacha. Yes. Hey, mane kigoloji choke. Not forgetting that one called Lolwe TV mabende cover gini live. Oh, sanina no why Lolwe TV. Yes, one tire kae gi jok mabende neno koro kwayo kendo giwacho kama one tire gi Jacqueline Cynthia mabende wacho ni mitu gima watimore sani ni wacho ni mitu kabisa. Otemo wacho ni wacho kani koni ng'adna ndege madhi kanye wende gino wuok kapin pare bataye joy every bit kisungo kane maber but ng'ado wacho ni aya koro dola okonye somo gigiteyawa dola wenwa wende Kenya cha adwa ni jione talents mikuza Kenya wan gi duolo sito ka wan gi duol ndingane ka wajaga gi domer nene Kenya uye chida bide japira gita Kenya abide chata bide to gini duodi uonge keyboard. Shikilia ne kaki ruokri achke miel kamai uoge di kaka na mangungu. Yes.
Hey,
Tafadhali, wane TV. Wane TV.